Wadhi ane e kaunti ma Siaya kama kweth mar joket mwandu ma gin Wainde ochopo e kaunti ma Siaya mar ng'iyo kaka ginyalo keto mwandu e pur mar mchele ahinya kokalo e masinde kod lony manyasani kaka yorno mar konyo kaunti ma Siaya bedo kod chiemo moromo mamoko inyalo usi e pinje maoko. Kweth joket mwandugo ne olimo gavana ma Siaya James Orengo e apise kendo bedo, kendo bedo por, mar mondo gipor wach e wi jiwo pur mar ochele. Gavana James Orengo olero ni joket mwandugo geto jiwo pur ochele e alwora mar Nam Lolwe kendo Siaya ni e thuolo maber kaluwore kod chenro maggi mar pur mar Lower Nzoia Irrigation Scheme. Their forte is in agriculture, and particularly what we are putting our focus on is rice. So we have got a great friend in India to learn from and to share experiences. And at the end of this tour, we are going to have a further discussions and follow-ups with meetings here, and possibly if we succeed in the effort we are trying to pursue, meetings in India, and hopefully we are going to translate this engagement into practical activity on the ground. After 2 or 3 months, actually, we came here, and we want to go around the Siaya country and also the entire lake area wherever it is possible in the next 1.5 days to see really how we will be able to do something for the rice cultivation. As informed by Honorable Governor, that India is the leader in the rice production, and particularly we people, we have developed a technique which even the International Rice Research Institute, Philippines and others are looking at to see really how the entire process can be mechanized. Waneno wakawo yweyo machielo e chenro mar migago ka bende pod umedo oro ote kanyo e mbui mar Facebook kama Okelo Pauline wacho nenowa live ka entiere Kisumu dala weche manyien choponwa e yo makare erokamano ahinya. Manu Kidoke owacho neno Ramogi TV e yo maber kanyo. Samuel Lala wuon Hawi bende nenowa e weche manyien mag migago dhi kode maber. Oloch Fred wacho ni kara Mackenzie be ong'eyo ni koso chiemo nyalo nyoso del. Joakim Ouma wacho ni wach ma Joakim owacho no ok en gima ber kada somo oko kamano kaluwore koda tije ma bende pod nitiere nyim doho kanyo e gwenge mag kata kaunti no ma Kilifi. Wuod Nyakogelo wacho ni onenowa maber ahinya e weche manyien mag migago. Abong'o Wise bende wacho ni weche manyien chopone e yo makare. Nyakora Ramogi dakika 37 tok sa 7 waring wadhi e duka matin waduogo weche mamoko. Asewacho ni nyathini to ok owinja.